mar lolwe koro wadonje weche mag ohala gi lesen. Weg ohala ma pacho ka ibiro dwaro mondo mi obed mana gi lesen achiel ma puodho ohala ma gitimo. Jatend migawo mar ohala Moses Kuria emoyango maka okoni chenro nitie mar kete tim yor timo ohala mana gi lesen achiel kende kendo jo ohala ok bichun gi bedo gi lesende mathoth eka puodhgi. Kuria oloso nyasi mar nyisruok mwandu ma jo ohala timo ma otisi ni Changamka Shopping Festival mane obagi gi riwruok mag jolos mwandu. Kuria wacho ni chenro no ichano temie e dwe mar achiel higa manyien e kaunti ma Nairobi. From the governor of Nairobi, Honorable Sakaja. If we have more and more people substituting imported goods with locally manufactured goods, we shall be able to scale up and also become more competitive. So when you get to pay for a specific permit, let's say fire, let's say your rates, then everything that you pay up, we create one single permit that is going to have a QR code. So if anybody checks, they can see that you're actually licensed. We are not going to drop revenue streams. We'll pilot between my ministry and the county of Nairobi to have a single window. So we are going to work together, and by first week of January, in the county of Nairobi, we are going to really have implemented the single business permit.